Malimbe County wa Mombasa kone gi mor gi kwan welo masani timo limbe kadhoa nam chumbi karo bedo ni ma en kinde ma welo matin mathoro bai Mombasa. Gikoni thoth welo mawuok e pinje maoko gin mago maringo koyo mang'ich masani otimo ne e pinje gi gino momiyo gimanyo pinje mamormor. Joja oko nigi ler e Mombasa. Kwan welo to chutho mago mawuok e pinje maoko masani timo limbe Mombasa omedore, gino mabende sani kelo buonjo ne jogo manie sekta mar limbe kod ohala Mombasa. Welo mane wayudo kabayo e alwora Mama Ngina kone gimor gi kit lwasi mantiere Mombasa ni mar pinje gi sani piny ng'ich matamre gi nono. We are from Poland. Now in Poland we have 2 degrees, so the weather is very beautiful. Mombasa is quite different than our cities, so it's very interesting and people are very friendly. So thank you very much. You welcome us and it's very nice. Tried some spices in the market, and we visit some old town places. Very nice, unique. Yes, we will really recommend Kenya for Polish people. Our tourists are happy. So far, we've taken them through so many historical places and just a few attraction sites. We started our tour at the factory of souvenir, that is Akamba. We also showed them the Hindu temples. They've seen how the Hindu people pray. We've also shown them the landmark of Mombasa, the Tusks. And we've also taken them to the museum that is for Jesus and the Holy City. Pisa maduong' e migao mar limbe kod ohala e kaunti ma Mombasa Pauline Oginga koni ma bende timore kaluwore gi chenro mopogore magisebedo ka giketo mar lombo welo. Adiera sama kama iwachoga ni jolimbe onge, lakini waneno pogruok higani. Waneno kiwuotho tineno jomoa pinje maoko kabiro nikech chal mar alwora be. Wasebedo kwa wago poro ni kaunti kaka kar limbe to marketing mwasetimo no gi promotion en gima ipitho kawuono lakini ibokeyo kiny. Koro wasechako neno kakeyo biro matin ido kandeke besani moko pong nyocha juma mokalo Ethiopian Airlines okelo welo mang'eny koa oko to ntiende ke be momedre mabiro Mombasa County. Koro en gima nyaki bed gi strategy maber. Kata kamano, weche mag rochruok mag arita ne bende oyangi kaka kuonde monego timie lokruok. Leo tumeanza kuona watu ambao wanatumia pikipiki. Kama tunatembeza wageni, kuna jamaa wanatoka nyuma na pikipiki, wakura simu ya mgeni na wanaenda. Tumepeleka cases mingi so far polisi, lakini sio zote ambazo tumemanage kupata zile simu tena. Ikichesama ng'ato masa umasimu waturu mtoke to obo wacho kamoro to jibuluru biro kagiwacho ni kwadhi kama timayowa. Koro polise watudre gi county commissioner gi team ne nyaka county commander mane wachako arita magi gidhi round kuonde ma ging'eni ka emi maegaji to giketo jomoko to gimako jogo. Mageti moreseche gi mamoko kuom okange matend kaunti ma Mombasa temo kao en mano mar neno ni gilombo welo mawuok e pacho ka. Wang'iyo limbe mar domestic matiende ni ng'ato wuok ode kadhi dhonam, jomoko wuok e counties mamoko kabiro limbe county ma Mombasa ka mondo kik weloro hotel nikech nitie ka gimoro miluongo ni peak and off peak season. To sama nitie off peak season matiende nitie jomichunge tich. Wadwaro mondo tende wabed kaka tende ma Nairobi gi kuonde mamoko matiyo throughout the year mondo yuto bed maber. Kiche sama ng'ato gole tich to matiende ni joode ok nyal chiemo, ok nyal chulo ot, odar samro dhi nyaka dala. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.